Yena muda wachi ni the fifth schedule, the fifth schedule Man National Police Service Act, the right of arrested persons. Bende police nyakaluor ni kata jonganyo go we go bonde kata kaki mako gi ratich gi kata samo mako gi no near schedule 5 of the National Police Service Act near section 49 of the Constitution of this Kenya. Constitution article 49 of the Constitution, this schedules 5 of the National Police Service Act. And the same, only omiya piny ratiro mora mora ni kata koseng'anyo kata kopono ma odhi tok chik omake kata ka ng'ato oyudo chik ratiche to obiro retain. Article 239 of the Constitution 5, Article 239(5), wacho ni the powers of the National Police Service is subordinate to civilian authority. The power duto ma police nego gi gik magin go tego and subordinate to the civilian authority. So the custodian of power and Japan. And lastly, the object of National Police Service under Section 244, the object of National Police Service, ni police nyaka create a broader relationship, a cordial and broader relationship with Japan. Article 244E. Magigik mane katiba leave alone the National Police Service. Mai kama wan kaka jokedo na ratera emwangiyo ga sama police temo gige kata gik machalo kamano bendo luo chik bendo liwo those provisions of article nyaka chak wuoyo ka wacho several articles of the Constitution and section of National Police Service Act, police manual, police standing orders. Magi gima kama wakame ni bende wangiyo ni chike gi utigo kako nego temgi kamano. Audio gada wach mari mogik kawuok studio ma Kisumu nyalo bedo mar riche ma kawuono ng'anyo pod ntiere kae chieng' wuok tich kaachiel